aliwaita watu wengi waje kunywa maji kwake, ambaye yeye ndiye maji yenye uzima wa milele. Aliwaita watu wengi waje kunywa maji kwake, ambaye yeye ndiye maji yenye uzima wa milele. Chemi safi tena maji ya uzima huondoa kiu na mashaka yote. Chemi safi tena maji ya uzima huondoa kiu na mashaka yote. Chemi safi tena maji ya uzima huondoa kiu na mashaka yote. Chemi safi tena maji ya uzima huondoa kiu na mashaka yote. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Dala moro ikore ni arus maduong'ie moloyo. Okadwa ni dhi arus ka koro wang'i kwar nyathine. Nyathi guest of honor. Kata kamano, miriambo achiel, singo moro mane okethore. Timo kamano kelo koko. Adwaro pesa na kae sana. Ninja, ano wadi tieno moradi abro yieti marach. Sama mirima medore kendo geno dok chien. Fweny moro malich loko gik moko duto. In ga fundi. Ichako bedo fundi karango. Mana adiera kod weyo ne ng'ato richo ne ema nyalo duoko kwe. Iwene aweya nyapicha. Wene notime fu. Kitenge moluar ewi Nam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chien. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Erokamano ahinya kuom kete chenro mar Injili ngima. Ochopo sama wadwa winjo wach Nyasaye kendo jakwath David Onyango dwa kelonwa wach Nyasaye. Warwako sabato maler mar Nyasaye ni maruotho miyowa mondo wachope mbele ne sabato machal kama. Kwayo ni mondo wayud thuolo mondo walem. Kapok walemo, nyinga iluongo ni Pastor David Onyango Saika District. Walemo. Wagoni erokamano wuonwa kendo Nyasachwa. Jehova imiyo wa thuolo mondo wabi e mbele ni mondo wapuonjre wachni. Wakwayo unwa e polo malo ni chak kodwa, puonjwa weche ni maling' ikwane duoki makoro kayo machiegni, to nikech mae kwayo na e nying Ruoth Yesu. Amen.
jawinjona kendo janenona, sabato malerni adwa rwaki mondo wapuonjre wach ma Nyasaye, ma title mamiye odiochieng' ma kawuono en ni wat iloso. Wat iloso. Kendo wabosomo e buk mar Johana mokwongo 2 wesne 6 mabotelonwa, ae wabodhie buk mabomiwa mwaboyaro tiende ka wang'iyo puonjni. Johana mokwongo 2 wes 6 wacho niya, ng'at mawacho ni en ei Nyasaye nyaka kit ngimane mapile chal gi mar Yesu. Ng'at mawacho ni en ei Nyasaye nyaka kit ngimane mapile chal gi ngima mar Yesu. Thuon wach en ni wat iloso. Yiena mondo wapuonjre matin e buk e sigand ma waluongo ni sigand Ja-Samaria, gi Kisungu wawacho ni The Good Samaritan. Sigana ni wuok e buk mar Luke 10 ki chako matindo 25 to dhi nyime nyaka matindo 37. Agombo jawinjona kendo janenona kendo ng'at ma nie chokruogni ni sabato malerni yie mondo wakawe gik moko matin e sigana ni. Sigana ni en sigana ma wacho ni kichake wes 25 ni japuonj chik moro nobiro ir Yesu chieng' moro achiel mondo penje penjo moko kotemego. Obiro mondo tem Yesu kendo openje ni japuonj, en ang'o monego atim mondo ayud ngima mochwere kaka gikeni mara? En ang'o monego atim mondo ayud ngima mochwere kaka gikeni mara? Nobiro mondo tem Yesu. Nobiro mondo tem Yesu. To etemone Yesu no ntiere kosa achiel motimo, nikech Kisungu luonge ni lawyer. To biro to owacho ni en ang'o monego atim, mondo atimra nade mondo ayud gikeni mag polo. Jawinjona kendo janenona, onge gima wanya timo gi tekrewa wawegi mondo wayud gikeni mag polo. Gikenigo gin inheritance. Inheritance ok en gima itimo mondo iyudi. Inheritance en gima imiyi. Inheritance en gima imiyi nikech wuonu oneno ni onego omiyi. Japuonj chik ni ne paro ni nitiere gimoro manonya timo kien. Nitiere kaka nonya yudo warruok kien. Nitiere kaka onya yudo gikeni mar pinyruoth polo kien. Koro etemone Yesu Kristo nosetimo kosa achiel. To kata kamano kane gichako go mbaka gi Yesu, to owacho chike duto. Chik mokwongo en ni er Nyasaye gi chunyi duto, gi paroni duto, gi tekoni duto, kendo gi riekoni duto. Kendo chik mar 2 en ni er owadu kaka ihierori kendi. Ae japuonj ni kendo dhi to penjo Yesu ni to nyawadwa en ng'a? Kata owadwa en ng'a? Wanda Nyasaye duoko mane Yesu omiye stoch Ja-Samaria ema gombo mondo wayude puonj moko matin ka. Penjo marni mopenjo Yesu ni wadwa en ng'ani en penjo ma ji osepenjore ndalo duto. King'iyo story ni matut iyudo ni ok en kende manopenjo kamano, to nyaka jopuonj chik moko, jo-Farisayo gi Sadukayo nosiko ka penjore penjoni ni to kare nyawadwa en ng'a? Ne en penjo mane dhi nyime nikech gin kane ging'iyo to ne gineno ni nentiere josol osuru e ege ma mago nok ginen kaka gin. Ne gidak ei jo-Rumi kendo ne gineno ni jo-Rumi gi ok jowetegi. Eigi ne ntiere jo-Yahudi mane omeo, ne ntiere jo-Yahudi mane odhier. Kendo ne ging'iyo wacho ni wan jomeo, jodhier ok wan godgi e wat. Jomoko ne neno ni wan josomo, wan jomosomo chik, jomoko somo chik ok wan go e wat. Jo-Sadukayo ne nenore ni wan mana jo-Sadukayo, to jo-Farisayo be gin mana jo-Sadukayo. En penj ma kawuono wan bende wapenjore e wang' piny ka. Kibire pinywa mar Kenya ka, samoro josiasa nenore mopogore, to kogik kama gidwa medore pesa, to sechego gibet wat. Samoro ginenore jomopogore, to kogik ndalo mar kampen, to gineno ni wan jodhier, ok wan kodgi e wat achiel. Samoro kate kanisni mwantiere ka wabiro, to samoro waluongore ni jo-SDA wate, waluongore ni jo-adwen wate, lakini ka wadonje kanisa
to wat waketo kikabila. Jo-Kisii nenore ni an wat na en ja-Kisii, Jaluo neno ni an wat na en Jaluo. Samore kanisa kako gik sama wadhi chiemo kata lunch chieng' Sabato kaka kawuono, to jok manigi mtokni gin gidhi chiemo mtoknigi, jok modhier be dhi chiemo mana kigin. Samoro kata kanisa kako gik ndalo midhi lim ji visitation, to ntiere jok madhi limo mana jowadgi, ntiere jomoko mok ginyal limo. Wapenjore niya, to wadwa en ng'a? Jothurwa, abiro mana mondo akoni ni wat iloso. Wat en gima iloso. We wadhi e sigana mar Ja-Samaria mondo wayude point adek kende magombo ni mondo wapuonjre ae wadhi lemo. Yesu nodwoko kawacho ni ng'at moro ne wuotho ka Jerusalem ka lor karidore Jeriko. Agombo mondo wapuonjre e lor. Ndiko wacho ni ng'atno ne a Jerusalem kendo nolor kodhi Jeriko. King'iyo Jerusalem ne ni malo, Jerusalem ne en kama ne ntiere temple mar Nyasaye. Jerusalem ne represent kar Nyasaye. Jeriko to en mana kama ji nodake, en kama jomoko nodake. Lakini Jeriko ne nigi piny. Kani a Jerusalem to niridori kidhi Jeriko. Oganda Nyasaye ndiko wacho ni ng'ano ne lor ka Jerusalem kadhi Jeriko. Kisomo kuonde moko tiyudo ni yo mane a Jerusalem kadhi Jeriko ne en yo mane nigi gik mang'eny, ne en yo mane nigi jomaundu mang'eny, jok mane rito ji mondo hiny, jok mane rito ji mondo kwal. Koro ng'atni ne a Jerusalem to nolor odhi Jeriko. Yie mondo anyisi ni kanolor Jerusalem, kanoa Jerusalem to lor kodhi Jeriko, e yo manolorno kane yono jomaundu, ndiko wacho ni jomaundu noromo kode, jomecho negilonye, negigoye, kendo negiweye kochiegni gi tho. Ae ndiko wacho ni bang'e no jadolo be oluwo yorno, to jalodo oromo kode. Bang'e no Jalawi boluwo yorno, to Jalawi boromo kode. Ja-Samaria boluwo yorno, to Ja-Samaria oromo kode. Ang'o matemo wacho? Nikech jogi duto noluwo yorno, kare gin bende negilor. Haleluya jo-Kristo. Jogi duto nolor. Tiende nang'o? Tiende ni giduto negilor, giduto negi a Jerusalem, negidhi Jeriko, negichopo kamolor. Gima temo koni wadwa kendo nyathiwa ni waduto wane yo molor. Waduto wane yo molor. Yie monda koni ni ne wane puoth Eden kapok watimo richo. To bang' richo kodonjo, wachalo jomolor, wachalo jomoa kar Nyasaye, kendo wabiro piny. Omiyo adwa koni niya, ka wadake piny ma wantieni, ka wadake piny ma richo ni, waduto walor. Gima doni mondo ing'e kawuono jothurwa, nikech wambe wakale yo mar lorno, gima notimore ni ng'at mane jomecho mayocha, wambe onya timorenwa. Omiyo kidake wan piny ka, inya yudo jomecho, imbe ginyago iye yo mopogore opogore. Yie monda koni niya, nikech wane e yo molor, yo mantiere chandruok, e yono katibed ni ng'ama nade, jomecho nyamonji. Yie monda koni niya, inyalo bet ni ng'ama omeo, to dong jomecho nyamonji, mwandu ni go terum. Inyalo bet ni dak maber gi chiegi, inyalo bet ni dak maber gi chuori, inyalo bet ni dak maber gi nyithindi e ot, to in bende piny ni nyalonyi, piny ni nyakelo tungni e odi. Samoro jaodi nyabet machandi, samoro nyithindi nyalo bet ni chandi, mano duk manyadonje odi. Oganda ma Nyasaye, donge samoro koso nyathi nyalo bedo maundu motimnwa, nyalo bedo lony ma piny ni olonyowa, nyalo bedo lony ma jachien olonyowa go wang' piny ni. Donge oganda Nyasaye, donge samoro tuoche nyamonji. Yie monda koni niya, tuo kia ka wane wang' piny ni, kendo ka walore wang' piny ni, tuo wanyaromo go sa asaya. Seche ma wane wang' piny ni, adwa koni niya, jadolo nolor, noluwo yono, yo mar chandruok no. Jalawi nolor, noluwo yorno. To kata Ja-Samaria kanobiro, noluwo yorno. Adwa koni oganda Nyasaye, wane yo mar lor. Gima notimore ne ng'at manohinyore cha, onya timore ne ng'ata ng'ata. Buk mar Jo-Korintho mokwongo 10:12 wacho niya, omiyo kiparo ni chung' motegno, to bed motang', nono to inipodhi. Waduto ng'ata ng'ata ka wane wang' piny ka, masira nyayudowa, masira manoyudo ng'acha nyayudowa nikech wane yono. Gik maricho nyatimore no oganda Nyasaye,
Omiyo ka wane wang' piny ka wawuoth ka watang' ni marango nikech wakia kata wan duto wanya podho. Abiro mar koni oganda Nyasaye ni duto ne gilore yono. Mane point madakoni mokwongo. Nikech waduto wakale yono. Nikech waduto wakale yono. Kisomo sigana no maber tiyudo ni jadolo kanokalo to jadolo nong'iyo kocha. Jalawi kanokalo to jalawi nong'iyo kocha. Samoro ka jowadwa nigi problem e wang' piny ka, samoro ka ng'ami lemogo nigi tabu moro mokale, to samoro en kitwa ni wang'iyo kocha, waparo ni gigo ok nya timorenwa. Daher mar koni ni kapod ilore wang' piny ka, imbe gigi nya timoreni. Omiyo ka nyawadu nigi tabu, ka nyawadu nigi jomaricho monjo, ka nyawadu kale tem, oganda mar Nyasaye, ber mondo wachung' kodgi, ber mondo wamigi wat, ber mondo walos wat kodgi, nikech kamano eka wabedo joma nyiso kido mar Nyasaye. Watiloso. Los wat gi ji e kinde ma ine wang' piny ka. Los wat gi jogo machandore. Los wat oganda mar Nyasaye. Point mar ariyo madwa keloni odiochieng' ma kawuono, kasomo ndiko no tayudo ka jadolo ne iluonge gi title mare nikech tich manotiyo ne en jadolo. Kasomo story no tayudo ni jalawi iluonge gi nying mar tich manotiyo. Kasomo story no tayudo ni jasamaria en ok luonge gi tich manotiyo, en mana jasamaria, iluonge gi thurgi. Jo Samaria gi jo Yahudi nok modhre pi. Jo-Yahudi nochajo Samaria. Tafwenyo ka ni jadolo enti luonge ni ng'ama tiyo tich Nyasaye. Jalawi iluonge gi ofis morito, ofis mar tiyo tich Nyasaye. To kata ng'ama ohinyore cha ok nyiswa ni oa kanye. Point na mar ariyo en ni title kata cheo ma wan go e wang' piny ka ok e gima nyisi kido ma wan go. Yie mondo akoni ni jadolo en gi title le ni jadolo, lakini kogik kama ng'ato hinyore ok onyiso kido. Yie mondo akoni ni jalawi en title mar jalawi, ng'ama tiyo e hekalu mar Nyasaye, to kogik kacha jalawi ok onyiso kido maber. To jasamaria mok onyiswa nyinge, jasamaria mwang'eyo ni onge gima ne en go e tich Nyasaye, jasamaria mane piny gi piny mopogore, jasamaria no to kochopo en ok ong'iyo ni an ok ang'era e wang' pinyni, en ok ong'iyo ni an ok ang'era e piny jo-Yahudi ni. Jasamaria en kochopo kacha to nyiso kido. Ing'eni piny ma wantie ni samoro wa confuse kido gi title. Ntiere jok ma osemanyo, ntiere jodongo mosemanyo ne nyigi chuo man gi title, koparo ni title cha ema bomiyo nyare dak maber. Yie mondo akoni ni kata jok man gi title e kanisa mar SDA ka, wasewinjo ka jodolo timo gik maricho, wasewinjo ka jokwedho timo gik maricho, wasewinjo ka dikoneso timo gik maricho, wasewinjo ka jokwayo timo gik maricho. Gima dwa koni jothurwa, title ok en kido. Inyalo bedo ni in gi title maber, inyalo bedo ni in gi title mong'ere, to mano ok nyis kido. Buk mar Mathayo 7:21, Yesu wacho ni ok jogo maluonga ni ruoth ruoth, to mana jogo matimo dwach Wuora e polo malo. Omiyo wat ok en title. Ing'eni samoro ka wane wang' piny ka, samoro inyalo bet ni nyingi ok ong'ere, samoro inyalo bet ni ng'ama ong'eyi malich onge, samoro inyalo bet ni kamikwane ji onge, to in gi kido maber. Agombo mar koni ni gima Nyasaye dwaro, gima Nyasaye ng'iyo chunywa maiye, Nyasaye ng'iyo kaka wadak gi jowadwa, Nyasaye ng'iyo niya, to e thuolo mayudono ere kaka timo, ere gima timo mondo ating' nyinge malo. Agombo mar koni oganda Nyasaye odiochieng' ma kawuono ni kopo ni Nyasaye oketie e migawo moro, e title moro, yie mondo ibed gi kido maber. To kopo ni kata imbi onge title moro kamoro amora ma intie, mano komi ni koro kik ibed gi kido maber. Asewinjo jomoko kawacho ni nikech an ok an jakwath mar kanisa, an pod oyiena timo richo ni. Nikech an ok an jadolo mar kanisa, an pod oyiena nanya yanyo ng'ato, anya pado ng'ato. Nyasaye ok lam gi title. Ok en title mane terwa e pinyruodh polo, en kido maber. Thurwa, yie mondo abiye point mar adek.
Point mar adek wacho niya, kane ja-Samaria osekawo ng'ama nohinyore kendo nokawe mokete punda mare kendo giwuotho kode, Muma wacho ni gidhi kama irite ji, gidhi ir ng'at moro mane nigi kare moro marito ji, to kane gisegi kuno to okawo ng'ani, ja-Samaria okawo ng'ama nohinyore manokete pundane ni, to miyo ng'acho ng'iyo jarito nyise niya, kiny kanoda wuok to omiye pesa siling 2 kama, to kone niya, rite adhi, to kaduogo anachuli, to gimoro amora mitiyogo moingo mawenigo kaduogo anatimna nade, anachuli. Point number 3 en ni wat irito. Ganda mar Nyasaye asomo e kit ja-Samaria ni gimopogore gi Jalawi, gimopogore gi jadolo, ni ja-Samaria ni en kobiro embe nong'eyo mana ni yo moluwo ni en yo marach, lakini kobiro okawo bandage mane en go, okawo mo mane en go, kendo timo ne ng'ama ohinyore first aid, kendo kete punda mare, en koro wuotho to gidhi. Afwenyo niya, ng'ani nobiro koikore, tiende ni ne en gi kido mar konyo, tiende ni nokobiro konya nikech noyudo ng'at, ne en gi kido mar konyo. Adwa mondo akoni oganda Nyasaye niya, mondo warit wat maber mane Yesu Kristo wenwa, nyaka obed gima watimo pile pile, nyaka obed kitwa. E gin Yesu nyiso ng'acha niya, awenigo mondirite to tigi duto minyatiyogo, to kaduogo anachuli. Yesu nowenwa tich, kendo chieng' moro ka en oduogo en ochulwa, to tich manowenwa marito jogo mohinyore wang' piny ni ok en gima watim mana ndalo kiche kende. Kanisa mar SDA ka ndalo kiche, kata go kija SDA tinya wuothe kanisa moro amora, in fact dwe mangima inya chieme kanisni go te, nikech ndalo go kitwa ber. Aonge thuolo dadhi nyime, to yiena mondo aduoki buk mar Johana mokwongo 2:6 mane wasomo cha, yie mondo achak 5 adhi 6 ai walem. Owacho niya, to ka ng'ato orito chike Nyasaye, to hera mohero go Nyasaye nonenre kuome ratiro. Koro winji, to ma e kaka wanyalo bedo gi adieri ni wan e Nyasaye. Wesa 6 wacho niya, ng'at ma wacho ni en e Nyasaye nyaka kit ngimane mapile chal gi mar Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa mapile nyisi ni wan e riwruok achiel gi Nyasaye. E gin Yesu katieko ngerono to wacho niya, ni dhiyo mondo itim kama, nikech ja-Samaria notimo gik mane nie kite ndalo duto. Ja-Samaria owene ng'acha ni tim kama nyaka chieng' moro atimre nade, aduogi, kendo kaduogo anami chudo. Yesu e ja-Samaria cha, odhi to en oduogi, be noyudo ka watimo kido maber, be noyudo ka warito wat. Walemo. Wagoni erokamano wuonwa kendo Nyasachwa, erokamano ne wach mari maberni e story mar ja-Samaria. Wagombo Jehova kapod wang'e wang' piny ka, to yie mondo ipuonjwa mondo wabed gi kido maber. Wan e ndalo mek kiche, wuonwa e polo malo, ndalo ma wabiro gi mor, wawer gi mor, wachiemo gi mor, kendo wapaki Jehova ka wapuonjre wachni. To kido ma wanyiso ndalo ma wan go e kiche ni, Jehova wakwayo ni mondo imiwa obed kido ma wan go ndalo duto. Kochopo dwe mar 8 kama, to dhano biro irwa, kendo dhano neno ni jo-SDA jomomor. Yie mondo kido ni onenre kuomwa, kata ok mana ndalo mar kiche, to gi jok mwadak go, to gi kuonde mwawuothe, to ndalo duto, to nikech mae kwayona e nying Ruoth Yesu. Amen. Erokamano ahinya johera mar Injili Ngima kuom kete chenro mar Injili Ngima. Injili makelo ngima kod an Lauren Achieng'. Adwa goni erokamano nikech nichako kodwa saa 1 nyaka sani. Agoni erokamano nikech kendo iseketowa ka, to kendo isebedo kinenowa. Adwa gone Elder David Odote kod Elder Steve Agua erokamano maduong' kuom miyowa nono lesson mar jumani. Adwa gone Jakwath David Onyango erokamano maduong' kuom miyowa wach mar Nyasaye okinyini. Kendo adwa gone erokamano ahinya japuonj Morin, Teacher Morin, erokamano ahinya kuom miyowa lulu mag Yesu. Kendo adwa gone kwaya morwakore maber ka
Erokamano maduong' nikech usegwedhowa gi wende are okinyi nyaka sani. Adwa goni erokamano ahinya nikech isebet kodwa. Ka watieko nyaka watiek ka wapangore. Adwa goni erokamano nyaka warom Sabato mabiro cha. Happy Sabbath. Kazi yake Bwana isonge